holiday. Yes. Madaraka Day. Yes. Neno woche mana rwako kata mana kamba kende mituo godo long kende. Kare koro gimitim Mane kite. Gwel nwago kaniwo mondo wamiel koro nyadhi festival. Kama na enya. To niti penjo moro kama chanda. Ingeni wach ni jose go mbaka ngeni bunge kinyi doke tich kinyi. National Assembly. National Assembly paro ni kaka an oversight entity. Ma en gima onego beni koro geng'eyo kosonge tiende. Koro mane tijgi, mane koro chuny oversight. Nikech wan jatend piny osenyiso jopiny. Okay. But koro nyaka koro gidhi gipenje e bunge kanyo ma giwacho ni wadwaro statement. Kelnouru statement kata ka en controller mar State House obi mondo wach niya budget mane watiyo go ne en kama 10 million kane waketo ma gima ne watimo gi 10 million. Cost mar ndege ni tene pesa makama. Serikal mar UAE emano chungi. Mondo giyud nyaka barua correspondence mae serikandno. Yes. Ma wacho ni wane wachung ne ndege to mae gimo miyo wachung. The terms. Mae gimo miyo wachung ne. Nikech kana mana delegation mane oko president ne gin jiedi to ne gi dhif kanyo for what purpose? For what purpose? Nikech ngata manotingo. Ngene mane en biashara mar ohala kata kane pok giwuok ani neno ka ginyisowa kuonde gi kuonde mane gidhiye. Manyiso ni kuonde go kane gidhiye nitie gima ne gidwaro ni mondo return mana kaka interest mar Kenya e kaka interest mar be America. Koro sami tingo delegation nino iluongo ni tingo technocrats gi policy holders. Manyiso ni gine magidhi keto lwetgi kacha ma giwacho ni koro wane mobro timo ang'o wabro implement gik muyiegi. Koro bunge nyaka koro nyis jopiny. Bunge makoro nyaka wajumbe makoro nyaka wuogi mondo giwach to be gima ber ni oversight watchdog committees ni elwet jo opposition. Koro wadwa neno sani committee mar Mbadi gi committee mar PIC kanyiso wani waluo kama to mae kaka pesa ni notima ng'owa notigo mondo ratiro no wuogi. Sirikal mar UAE ok ne nya chiwa to gocho ni wan osiepe Kenya kwani gin kendgi ma gin gi ndege. Don kata region ka ntiere kata Ethiopia ne mana ka nigi ndekni mang'eny kamar KQ nok nya tiyo kata Ethiopia bene nya wacho ni wan friends of Kenya wadwa miyo wang'owa ndege. Kata Amerikano dongini osiepe Kenya mane Kenya dhi koro kata gimbe dine giwacho ni kara we wamiu subsidized cost nikech in wani mwaluongi in wendo wa koro wanyalo mi bei makama mondo ine kakitimo ng'owa o subsidize gi sirikal ma. Nikech these people were so willing to konyo President William Ruto e wuodhe ne gimiyo mi ndege. Mane injo kana chako no wacho niya ma piny manigi competing interest. UAE nigi interest ne Kenya ka, UAE nigi interest ne Africa, mana kaka America be nigi interest ne Kenya, nigi interest ne Africa, Sub-Saharan Africa. Koro mana onge ng'ama nyalo chiwo to nyisi ni an kama na beta neno BOJ ino siepa. Koro ana dwa chung ni e safar be kikideo ana bro chung ni gimoro amora. Inge maber ni onge ga sani onge ga giminyalo luong ni ami to ka expect gimoro mondo duokna. Gimbe kanyo ne nitie mana gima ne gi strike momiyo wajumbe nyaka koro miwa documents. Nikech kala mana procurement laws again wan gi chike mabeyo mag procurement ma bende biro konyo jood bura mar ng'e adieri mar wach nikech jo Kenya nigi ratiro mar ng'e adieri nang'o mano timore. Ting'eni ma oke mokwongo ma wabedo gi ng'eni iluongo ni ma Aslajet episode 2 nikech kane wadonjo bunge 2013 ni neno kane wan gi Aslajet 1 mano miya Babu na Mwamba nogol nyaka chia mar park kane report ka ndalogo ido kan standard nyalo paro ni ne wayudo report kapok report obedo tabled. Report mane gindiko ne gidok gi water down mama ne gikelo koro the final report ne ntie gik manotimo ang'o manogol kata pesa mokwongo mane gindiko ni Aslajet ni notigo shuttle diplomacy mar Kenya wuok e ICC. Koro mae wan mana episode 2 kata moro cha bene na report magather dust bunge kanyo. Koro aparo ni mae emanyaka wabunge koro tigodo mondo wane ni to en report mabe bro chako gather dust kaka mokwongo cha. Koso mae makori bro tigodo ikwe full